makare e skunde mopogore opogore. Mandela. Erokamano Joyce. Apani SHA en attempt mar bedo gi universal cover. Te ni ji te kata nyathi matin kata ng'at maduong' onego bed ni yudo thieth e bwo SHA. Problem makoro wan go ka ni SHA en gima pod nyien. Koro nitie some small improvement ma nyaka timne. Ka sani nyathi ka tuo nyaka ong'e identification number mar janyuol, for example. Nyithindo matin sana mong'e identification mar janyuol. Mano ngomeda yie gi japuonj kayo ni gima onego tim en onego ket policy. Maka nyathi donjo e skul to registration be nitie kanyo mar janyuol. Madhi ne SHA direct. Nyathi nitie skul kama to magi details mag janyuol ne ma janyuol ok onego bed ni yudo prompt. Janyuol seche moko nitie jua kali Nairobi ka. Nyathi to tuo dala kuchocho. Koro by the time janyuol lang neno ni prompt obedo ka nyathi ki oduogo ago simu e skul, process no is long. But I don't say ni koro tiene ni ok yud thieth malong'o. Wan kaka osiptande wan gi obligation. Ka ng'ato obiro kata ng'ato obiro ka tuo, the first thing kata kapok watimo wach SHA no en nyaka make sure ni ng'ano endo is under management. Ores ngimane mokwongo. Koka wang'iyo weche mek SHA kata kin cover kata kokin cover. But process no nyaka lose man tindo go nyaka bed covered maber. Kech moko niso nyathini ID number mar baba uwe nango kata ID mar mama uwe nango. By the time nyathi paro ni ID number mar mama gi kata mar baba gi nango is a process ma ng'ato seche moko wiye nyaka ta wil ng'ani seche moko tuo en a critical condition oyudo ajali ok owuo ineno. Koro gima japuonj wacho ni nyithindo gi onego bed under cover mar japuonj kata mar skul onego bed ni timo kamano. Ka nyithindo go donjo e skul titimo registration mar SHA ne nyithindo e skul kanyo endo registration no koribo bed kitime yo machalo nade itiyo kod nonro mar ng'a donge ni koro itiyo gi nonro mar janyuol but information ote dong tie donge in ken registered SHA in gi information mari seche mitero nyathini skul cha onego bed ni information mari ni iwene skul maka skul odhi osiptal to mane gima skul dhiga osiptal ni ban nyathini endi en under janyuol ni. Koro ng'iuru details mek janyuol ni nyathini nitie under ok nya expect nyathi matin ni ema nigi details mag janyuol ne mar SHA. Koro apani en gima ber but nyaka walose manya tiyo ne. The good thing mantie mar SHA ni all cover a lot of things compared to NHIF. Ndalo manotimo edu average ne chulo 1,500 ma cover nyathi. And that will lead to seche moko osiptal ng'iyo cost. Koro osiptal ok mi nyathi thieth malong'o. SHA sani provide ni nyathi ithiedho with everything madwarore. Obed outpatient, obed inpatient, obed ward, obed operation, gimoro amora. But policy nyaka ket maber, ma hospital be protected, nyathi be protected, janyuol be protected a whole of that policy. Yes. Mwalimu Akilo Misori kaduoke to kedu afya notiyo machalo nade kaluore ni ne ogole oko kaluore kod weche go mag mibadhi omenda madero 1,350 mane chwalo ne japuonjre ka japuonjre adira be neno romo inen ni japuonjre ni kinde ma otuo to bed tuo mora mora